Koram gajuang skul sekondar mar nyiri ma Kisumu Girls olor kuom thuolo ma ok ong'ere bang' jopuonjre bedo gi ng'ur ewi kum ma imiyogi e skul. Kaluwore gi jadito e migawo mar somo e alwora ma Nyanza, Edwin Sifuna, nochunogi mondo gilor skulno kiny ma kawuono e yor apoya e kinde ma nonro ewi ng'ur mag jopuonjrego pod dhi nyime mondo omi gires mwandu mag skul kod ngima mag jopuonjrego. Loro ma apoya no biro bang' jopuonjrego buono twak manobagi e skul gi jodito mag somo odhiambo manyoro mondo omi okaw pachgi ewi ng'ur mane nitierego. There has been issues in this school where a number of girls were making noise and refusing to participate in the activities of the school. Gradually, it degenerated into shouting at any person who tried to address them. It wasn't yesterday when the officers from the National Government Administrative Unit and also the Minister of Education tried to address them at the dining hall, but they were very unruly. So in such a situation, to protect the facilities of the school and to avoid increased agitation, you release the students. But before they were released, I gave directives that the information is put on all the class walls of the parents. They are aware. And I've also instructed that they must leave by checking out to confirm that they left officially. Kapod wang'iyo mago mag somo nyakuram gajuang japuonjre ma jahigni